Jagoro mongirore migao noero mar ICT migosi Jeromo Ochieng odiochieng makawuono notelo ne chenro mar tiego rowere e wechego eko motenore kod yiero rowere mabende owuok e wego eko mag imbo mar Kenya kanyakla kod Nyanza. Koloso e kinde yawa yanga chieno no ere boma ma Kisumu, jatelo noero oyango ka otiyo kabende okwayo duol noero mar IBC ni mondo gibi gikonya rowere go eko e yudo tiegruok makare e wechego eko motenore kod yiero ahinya e kinde gi eki mabende odong' mana ndalo mar mano ma ng'eny ne 52 to oganda dhi e yiero maduong' ma e pacho kaendi. Jatelo noero bende ojiwo rowere mondo otim matek mar biro neno ni yiero mabiro obedo kod kwe, ka owacho ni thothne rowere mabende itiyoga godo ahinya e kinde yiero e yo maracha e chocho yiero e pacho ka. Ero kamano, kawuono en chieng' maduong' kabisa ka nikech wachako puonjo vijende kaka wabro timo ginene yiero mabiro. To kawuono wapuonjo vijende 200, vijende gi oa counties manie Nyanza to gi Western. Bang'e kwa wasepuonjo vijende gi, tich mabro miyo gini gimbe gibro dhi e mier, gimbe gipuonjo jowete gi ma ok obire e seminani. Gima watemo emphasize en ni wadwaro gima waluongo ni peaceful elections, yiero manigi kwe. To vijende mwaromogo kawuono oyie ni wabro bedo gi yiero manigi kwe, nikech iyudo ni ndalo mang'eny vijende ma ji jatiyogo ka kelo disruption of election. So wadwa make sure ni wanyiso gi gik ma onego bed ni gitimo. To program wan go kawuono ni gima bro timre ni kuom training wabro bedo go en ni wabro puonjo gi the entire election process. Wang'eyo ni ahinya vijende manigi higni between 18 and 23 nog participate e election manyocho kalo mar ginene 2017. Sani gine ma gibro donje yiero, to nyaka watiegi gi manyaka ging'e ni kidhi chieng' yiero samidhi kamidhi goe kura cha, ere gik monego bed ni timo. Mago e gik ma wabro puonjo gi, to bang' kwa wasepuonjo gi, gimbe wadwa ni mondo gipuonjo wetegi ma gibro yudo e mier.